CSR activity. Moko kuom nyamrerwa e kaunti ma Migori kaachiel kod moko kuom MCAs okwedo okang' mokaw kod piny owacho ma kaunti no mar riembe tich moko kuom nyamrerwa e kinde ma piny owacho oselando chenro mar chwalo chudo margi. Maloyo nyamrerwa 200 chunge tich kod kaunti ma Migori kendo kuondegi omi nyamrerwa manyien. Jojuma nigi mathoth. Golo oko e listi moko kuom nyamrerwa e kaunti ma Migori kendo thuologi chiw ni nyamrerwa moko manyien koro sekelo kendo pod medo kelo ichwang' kaachiel kod paro mopogore opogore kuom nyamrerwa kaachiel kod moko kuom MCAs e kaunti ma Migori. Siasa bende ne akani bedo suspected kata ni support the opponent mar jotelo moko to ibedo replaced. Jogo mosebedo ka volunteer kendo osebedo ka tiyo ne jopiny mogero uhusiano maber gi jopiny kuom higni mang'eny kendo man gi experience ni koro sani nyalo gol. Juma ma okalo mokuom nyamrerwa ka otele kod jakom margi e kaunti ma Migori Bernard Otieno ne obago ng'any mamuol ka gikwedo okang' ma piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar thieth koro kawo mar golo oko kuom nyamrerwa e listino. Giwacho ni nyamrerwa gi ma kwan gi lo 200 e kaunti ma Migori mangima koro gol oko e tok chik. Sebedo asiti since 2013 to date. Protocol mar yelo CHB villagers bedo jodong gweng' bedo kanyo gi chief to giwacho ni nyar ng'ane moyor kata wuod ng'ane kata chi wuod ng'ane. Gipenjo gimomiyo nyamrerwa gi ma osebedo katiyo kuom higni mathoth ka onge chudo koro iwito mana oko e sama koro piny owacho oselando ne dhi chako chulo nyamrerwa. County Assembly no pass ni onego bed ni chulo. National government be nobiro ni chulo. Mano aparo ni en 5,000. Koro mae maparo ni samoro de mi jok man diere ka dwan mondo fix jogi manyalo chamo mshahara cha. Odonjre e wach ni jok mosebedo ka thagore ne jopiny miluongo ni nyamrerwa gi kik gwe ng'ato oko ni koro sani gimoro wuok ji toko idwa kaw ng'ama manyien. Golo oko e listi moko kuom nyamrerwa gi bende koro osekwedi kod moko kuom MCAs e kaunti ma Migori mawacho ni lokruok ma ikete list ma nyamrerwa ni ok otim e yono ma oyanga kendo giwacho ni geto moko kuom nyamrerwa. Ingeni samo kiluo procedure mar recruiting jotich to create a room for nepotism, you create room for favoritism, can you create room for corruption? And you can see clearly nitiere discrimination in this matter. Ini otime ma MCAs okobedo involved. Koro ing'eni ywak ma wayudo ma koro wabiro ne kae ni en ywak ma yair japiny ma en nyamrerwa. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Julius Tawor Nyerere yande ne olero ni nyamrerwa go bende koro gol oko gin mago eko mosebedo kok tieno makare. Kaka wuono no ngo bed ni adhi kanisa. Jok mano mondo na ni nyithindo tung'e. Chono ni apimo go. Kade okati. Da jogi be biro hira. George Juma, Ramogi TV, Migori. Apis mar